Marshoj për ty o Muhammed. Selamu alejke ya Rasul Allah. Selamu alejke habibi ya Nabi Allah. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ثم الصلاة والسلام على نبينا الكريم أما بعد. Bang' duoko ne Ruoth Nyasaye erokamano maduong' kuom chweyowa moketowa e wang' piny kar kae. Ok ochweyowa mondo mi wapong' piny, wager piny. Bali ochweyowa mondo mi wapong' pinyni kwawalame. Wager pinyni gi lamo. Ma ng'ato ka ng'ato onego bed ni kama entiere obedo kong'e ni pinyni endi okela mondo mi ager pinyni gi lamo. Abed jalno matiyo ne Ruoth Nyasaye pile ka pile. Ma ibed ng'ama dichuo, ti ne Ruoth Nyasaye kamoro amora ma intie. Ibed ng'ama miyo, ti ne Ruoth Nyasaye kamoro amora ma intie. Dwe ma intie onego bed ni obedo dweyi mar tiyo ne Ruoth Nyasaye. Odiochieng' ma intie onego bed ni bedo odiochiengi mar tiyo ne Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye itiyone gi ratiro mare, to ratiro ni pogo en ratiro nyadiriyo, opogore nyadiriyo. Wal huda wal hidayatu ala al-kismaini. Yor apaya madhi kuom Ruoth Nyasaye opogo en tieng' diriyo, opogore nyadiriyo. En jogo matiyo ne Ruoth Nyasaye kaachiel gi Ruoth Nyasaye. Jogo ma yani kaka iluongo ji, luongo ji kadhi ka Ruoth Nyasaye en nyadiriyo. Alhuda bimaana dilala wal irshad wa bayani alhaq. Luongo ji yani huda ana ratiro gadieche makende niya ni jogo maluongo ji wach mar Ruoth Nyasaye kendo ng'iso ji adiera mar dhi ka Ruoth Nyasaye kendo yalo wach mar Ruoth Nyasaye ma en huda, en iluongo ni huda gi dho Kiarabu. Ma en ranyisi kendo ranyisi magolo ji e mudho katero ji e ler. Kata fweny moro ng'ato ng'isi ni bwana kitimo kama iniyud sand, to kapo ni itimo kama iniyud beyo. Koro jogo matiyo tijni endi iluongo ni ad-dalilun wal murshidun. Gin jogo magolo ji e mudho katero ji e ler kendo keto ji e adiera mar ng'eyo Ruoth Nyasaye. Wa hadhi hidayatul am, ma imiluongo ni hidaya mar ji te, ratiro mar ji te. Wallahu hada an-nasa jami'an, Ruoth Nyasaye oketo chwech mage e ratiro duto. Ruoth Nyasaye Allah, miluongo ni Allah, oseluongo ji mondo mi ji ong'e ratiche ji duto te, chwech mage ji duto te. Bimaana annahu bayana lahumul haqqa. Tie kidwa ng'eyo adiera mar Ruoth Nyasaye, osenyiso ji ot ka ot, dala ka dala, adieche ni Ruoth Nyasaye onyiso ji adieche duto te e ot ka ot. Ruoth Nyasaye ok noling' gadieche mok owach ne ji, mondo mi ji kik lal, mondo mi ji kik bed gi koko chieng' gi koko piny kawacho ni Ruoth Nyasaye nokinyisowa. Mak mana Ruoth Nyasaye mondo mi ji ong'e adieche, en mwenyewe Ruoth Nyasaye nowuoyo kowacho ne ji ni adiera madhi kuoma en yoni. Yo mabiro kuoma en yoni, luwuru yoni unuchop kuoma. Ruoth Nyasaye nyiso ji ni yo madhi kuome en yo ma kama. Kendo nyiso ji konyenyo ni ji e lela, wadhahahu lahum, onyenyo ni ji e lela, monyiso ji adiera mar yoe, ma ka ji oluwo to ji ne chop e gweth ma mare, kendo ji ne yud kaka gombo ma mage, ji ne yude kendo ji ne nene chieng' giko piny kapo ni ji oluwo yono ero. Jogo ma ok ne luw yoni, mane dagi luwo adieche ni endi, kendo ne kwedo wach mar Ruoth Nyasaye e seche ma kamagi, jogi gin giyud sand maduong' gikale gi chieng' giko piny. Nikech ne okelnegi adiera mar Ruoth Nyasaye, Ruoth Nyasachu wacho kama, to gin ne gikwedo ka giluwo gombo ma maggi nikech kiach margi ma gisebedo ka gikia godo wach mar Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye wachonwa buk mar Qur'an niya, wa amma thamudu fahadainahum, joge Thamud. Thamud en gweng' mantie kind Maka gi Hijaz. Gweng'ni endi en gweng' mane nitie ji mane Ruoth Nyasaye nomiyo mwandu sana. Kendo jogi ne nigi gweth maduong' sana. Dhok mane nitie e gweng'ni ne nigi afya. Dhogi eki ne gin dhok manigi chak. Gwen mane gweng'ni ne gin gwen man gi afya. Winy mane gweng'ni gin winy man gi afya. Nyithindo mane dongo e gweng'ni gin dongo gin gi nyithindo man gi afya. Joma nitie e gweng'ni kane idwa gero udi, ne ok giger udi kaka masani wagerogi. Ne gigero udi mokuny e bwo got. Koro udi kini ikunyogi ok ne kunygi gi chumbe. Wan sani kwadwa kunyo bur wakunyo gi chuma. Nikech waonge gi teko malo ma kaka jogi nigi teko. Gin kane gidwa kunyo ot ma gidakie, to ng'ato kunyo ot gi lith lwete, mabed ot maduong', bur maduong' monyalo donjo gi nyithinde mokete otanda monindi. In kikunyo bur matin to ma lweti donje kende, lweti rami malich ahinya. Lakini gin to ne gin gi gweth maduong' ma Ruoth Nyasaye nomiyogi mondo mi ging'e godo kaka Ruoth Nyasachgi. Bang' mano, Ruoth Nyasaye nooronegi jaote miluongo ni Nabii Swaleh. Nabii jaote Swaleh kane obiro noyalo ne jogi yalo, yal, noyalo ne jogi wach mar Ruoth Nyasaye. Monyisogi ni ulamo sanembe. Lamuru Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye momiyou teko mukunyo godo got gi lweteu. Ruoth Nyasaye momiyou olembe e gweng'u ka. Ruoth Nyasaye momiyou pi mamit mumodho. Ruoth Nyasaye momiyou hawi, omiyou ngima. Noyalo negi wach Ruoth Nyasaye kabisa mondo mi jogi ong'e wach mar Ruoth Nyasaye. Kaka koro kawuono awacho ni ji, nyamera ma ja-Islam ma kawuono winja sani kata owadwa, kata jal mapok obedo ja-Islam ma kawuono winja kawuono. Lam Ruoth Nyasaye momiyi nam. Lam Ruoth Nyasaye momiyi puodho ma kawuono ipuro. Lam Ruoth Nyasaye momiyi mwandu. Lam Ruoth Nyasaye momiyi teko ma kawuono iwuotho godo. Lam Ruoth Nyasaye momiyi hawi. Lam Ruoth Nyasaye momiyi nyithindo. Lam Ruoth Nyasaye momiyo kawuono iyombe penj. Lam Ruoth Nyasaye momiyo kawuono miywak ne ka pile ka pile. Lam Ruoth Nyasaye momiyi chiemo michamo. Lam Ruoth Nyasaye kamoro amora ma intie kendo ywagne kamoro ma intie. Ma kik ywagne jaote e wang' piny kar ka, ywagne Ruoth Nyasaye. Jaote Saleh kane okelo ne joka wach, joka nodagi lamo Ruoth Nyasaye. Ne giluongo jaote ni janeko. Kaka kawuono jalno mawinjo wach yalo mar Islam wacho ni magi yalo manono. Kweli piny ka ibo neno ka yalo manono. Lakini chieng' giko piny in ing'e ni kara yalo cha ne nyalo goli e mudho materi e ler. Kawuono jachien oumo wang'i gi mudho, onget mar mudho, oumo chunyi, owicho chunyi chilo mar mudho. Ok inyal ng'eyo ler kuma nitiere, mak mana ni ineno ler kuma nitie en kama nitie pesa ng'eny mar ji. Koro lamuru Ruoth Nyasaye gi ratiro. Jog Saleh nodhi ochokore e ot moro moluongo Swale monyiso Swale jaote, kawuono wadwa ni mondo itimnwa hono kar ka in jaote adiera. Jaote ni kane obiro, Ruoth Nyasaye noywak ne Ruoth Nyasaye, joka nonyise ni jaote, hono modwa ni itimnwa ni ikwa Ruoth Nyasaye ogolnwa, ogol nyak kanyna, iluongo ni kanyna, gi dho Kiswahili iluongo ni ngamia. Ogolnwa kanyna ei kidini, nitie kidi ma nitie mbele gi kama. Nyiso ni ineno kidini endi, wadwa ni ikwa Ruoth Nyasaye ka in jaote adiera mondo mi ogol kanyna e kidini owuothi mwane ka wuothi wang' piny ka kendo modho pi kendo chamo lum kaka dhoge wachamo lum kaka kanyna magwa chamo lum kaka obed gi chak mwanyiedho kaka kanyna magwa. Jaote Swale nokwa Ruoth Nyasaye moywak ne Ruoth Nyasaye mo Ruoth Nyasaye nogolo kanyna e kidi ogolo ngamia e kidi ma ngamia owuok kawuotho kanedeko ite kendo ofwadho yiwe mochamo nyaka lum kendo odhi momodh nyaka pi kendo kanyna maduong' molo kanyna gi te ma gin godo e gweng'no ero ma kata ngamia ka noneno ka noneno mar kanyna mar mar Swale ne ringo nikech nolich to duong' kabisa dhok ka noneno ngamia ni ne ringo kendo ja kata diek ka nonene ne ringo nikech nolich to duong' kabisa mama ne en mar hono en lee mar hono Ruoth Nyasaye nonyiso joka ogole kidi mondo omi joka oyie kode ni kweli en Ruoth Nyasaye ema ooro Swale kata bed ni pok ginene to entiere ma iman ma e yie motegno alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata mama yo yo yie mar adiera yor jogo moyie gi gima ok gine wayie ni Ruoth Nyasaye nitie to pok wanene kendo walame odiechieng' to pok wanene kendo wakwaye pile ka pile to pok wanene kendo wang'e ni en mooro koth en emooro chiemo en emomiyowa teko en emomiyowa gimoro amora mwadwaro ka gari to en emomiyi ka ndege to en emomiyi ka gorofa to en emomiyi iyie kode ni entie to pok inene mama opore gi jalno malamo picha wacho ni ma e nyasacha owacho ni picha ni nyasache jalno malamo picha to wacho ni ma e nyasaye mano jal ma yastahiku ladhaba mano ng'at monego bed ni imiyo sand maduong' gi chwat maduong' ahinya joge Swale kanono ka kanyna wuok e bwo kidi wuok e kidi ne gibuok ahinya moko matin kuomgi noyie gi Swale moyie ni kara ng'ani en jaote mar Ruoth Nyasaye noluwo puonj mage motho ka gin jo-Islam ma be nitie puonj moro ni jago jogo manoluwo jaote Nuhu ne gin jo-Islam jogo manodagi nok gin jo-Islam jogo manoluwo jaote jaote Isma, Is, Isaac ne gin jo-Islam jogo manoluwo jaote Ismail ne gin jo-Islam jogo manoluwo jaote jaote Ibrahim ne gin jo-Islam jogo manoluwo jaote Musa ne gin jo-Islam jogo manoluwo jaote Yesu ne gin jo-Islam koro joge Swale manoluwo joge Swale ne gin noyie bedo jo-Islam Islam gin Islam mag ji duto te e wang' piny kar kae jogo moluwo jaote Muhammad ne gin jo-Islam ma joote gi ka din ma mare joge Swale kane oseneno nga kanyna cha kawuotho moko noyie kod Swale moko nodagi manodagi nomi nomi chik ni mondo mi o kik mul kik mul kanyna no ero kata kik kik chwade kata kik riembe kamoro amora modhiye jogo manoyie kode bende onyisgi ni mondo oluw wach omi kanyna no luor kamoro amora modhiye kik chande koro kanyna cha kane dhi modho pi e kama jamni ka ne modhe pi jamni kana ka noneno kanyna ne ringo kendo ne bedo mabor gi kanyna ni endi koro joka ne owinjo lit e chunygi ni dhoggi ok nyal modho gi kwe diekgi ok nyal modho gi kwe rombe gi be ok nyal modho gi kwe ma gidok giywak ne Swale ni bwana wakwayi ni kiyie odiochieng' ma kama kanyna ni omodh pi odiochieng' ma kama marwa magwa gi omodh pi nikech kopo ni gimodho kamoro achiel magwa gi ok bed gi kwe kuom modho pi gimodho ka giringo koro tamo gi modho pi koro wakwayi ni odiochieng' ma kama mari ni omodh pi kanyna mar Ruoth Nyasaye ni omodh pi odiochieng' ma kama kanyna magwa gi gi rombewa gi bende omodh pi mane Swale noyie gi kwayo margi mowacho ni odiochieng' ma kama mar mar Ruoth Nyasaye ne modh pi odiochieng' ma kama maru ne modh pi kanyna en gi en gi hono maduong' e dieng'eye en lee man gi hono maduong' sana en komodho pi to omodho pi mang'eny moko bokano en nyaka gi kabat e dieng'eye mar kano pi ma seche ma riyo oinge to mantie e dieng'eye cha momodho nyaka chieng' rum eka chieng' moro dok omodho pi cha kendo ma en ok omodh pi pile ka pile ni koro kochopo sa chiro odhi modho pi kaka dhok mamoko kata jamni mamoko okano pi e dieng'eye ma emomiyo Ruoth Nyasaye wacho ni afala yandhuruna ila al-ibili kayfa khulikat joka dhano kane idwa ng'eyo Ruoth Nyasaye gadier makende onego bed ni ging'iyo kaka ochwe kaka ochwe kanyna. Ma waro ja-Islam kama intie, magi achiel kuom puonj monego bed ni bedo gi ng'eyo ni kar Ruoth Nyasaye nitie lee mamoko mochweyo gi hono mopogore opogore opogore. Joka nodhi mbele mokawo kanyna mar Ruoth Nyasaye mochinjo. Kane gichinjo, ne gikawo patik mondo gimany Swaleh kama nitie bende, bende ginegi. Ruoth Nyasaye nogeng'ogi kapok gichopo ka Swaleh. Ruoth Nyasaye nokelo negi yamo maduong' sana, yamo marateng' kendo yamo mamuko udi kabolo ji, wito ji maboyo boyo, ma ji notho kaluwore gi mirima ma Ruoth Nyasaye nigogo kodgi. Ne giweyo wach mar Ruoth Nyasaye ma ne giluwo wach mar giluwo kiach margi. Fastahabbu al-ama ala al-huda. Negi e ma Ruoth Nyasaye fastahabbu al-ama ala al-huda. Negi weyo ng'eyo Ruoth Nyasaye ma giluwo kiach margi, giweyo ng'eyo Ruoth Nyasaye, giweyo din mar Ruoth Nyasaye, basto giluwo din mar mudho. Ma Ruoth Nyasaye halakahum jami'an, Ruoth Nyasaye nomiyogi sand, Ruoth Nyasaye okuong'ogi giduto. Mama en puonj ma ng'ato ka ng'ato onego bed ni luwo. Onego bed ni luongo jodalau e wach mar Ruoth Nyasaye. Onego bed ni luongo nyithindi e wach mar Ruoth Nyasaye. Mama en dilala wal irshad ma ng'ato ka ng'ato ka shek time to otime, timo, shek timo, imam timo, jopuonjore, jopuonj duto mag Ruoth Nyasaye onego bed ni timo gik machal kama, gima chal kama, giluongo ji e wach mar Ruoth Nyasaye. Kismu thani, wan omalena ila albalagh, wan wachopo achopa wach mar Ruoth Nyasaye, to ok ni waketo wach abed e chunje ji. Aa, ng'at maketo wach e chunje ji mamiyo ji koro ng'e wach malich ahinya en Ruoth Nyasaye. Kismu thani hiya hidayatu tawfiq lil amal bil haqqi wa tamassuki bihi. Mar ariyo, puonj mar ariyo mwayudo kuom hidaya en ni hidayatu tawfiq. Hidayatu tawfiq lil amali bil haqq wa tamassuki bihi. Ng'atno mamiyo ji koro ng'eyo ni gini en gima ber atim en Ruoth Nyasaye. Ineno ka ng'ato lemo sana, ng'e ni ng'ani Ruoth Nyasaye oketo lemo e chunye. Ruoth Nyasaye ma koro oketo omiye hidaya, omiyo ong'eyo ni gicha gima ber. Ruoth Nyasaye okudho muya moro e chunye, omiyo ong'e ohero lemo kendo oywak ne Ruoth Nyasaye pile ka pile. Kendo kineno ka ng'ato omakre gi tweyo, otweyo maber kabisa, mano ing'e ni hidaya mowuok kuom Ruoth Nyasaye. Kineno ka ng'ato yalo wach Ruoth Nyasaye kendo motegno kabisa, mano ing'e ni en gweth ma Ruoth Nyasaye ogwedho godo ng'acha cha. Wa hadhihi hidayati khasatan, ma iluongo ni hidayatu khas, sio am. Hidayatu khas la takunu illa li ahli al-iman. Ok obed ma kuom ng'ato ang'ata, bali obedo mana kuom jogo moyie gi Ruoth Nyasaye. Wala yamlikuha illa Allah, to onge jalno mating'o gini ka keto e chuny ng'ato mak mana Ruoth Nyasaye. Fala yamliku hidayatal bil qulubi illa Allah, onge ng'at manyalo chiko chunje ji e wang' piny kar ka mak mana Ruoth Nyasaye. Yala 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 kidwaro kendo chop wach Ruoth Nyasaye kaka ichopo pile ka pile, to kik ichun godo ji ni nyaka iluw. Mak mana niya, ing'e ni ng'at machun maketo ji mondo ji oluw en Ruoth Nyasaye. In mari ni chopi, to kochope kik ichun godo ji nyaka ji luw. Aa, Ruoth Nyasaye ema keto miyo ji jing'o kendo jiwo chunje ji ma ji luw wach cha. Iwe ni Ruoth Nyasaye, seche misechopo wach mar Ruoth Nyasaye, tik Ruoth Nyasaye, Ruoth Nyasaye, ihdi kuluba nas, chik chunje ji mondo ji ong'e wachni ni en wach mar adiera. Eka Ruoth Nyasaye kudho muya mar muya mar ng'e gicha cha kuom ng'acha cha ma ng'ach ma ji ng'e wach cha ma ji lam Ruoth Nyasaye. Inyalo dhi kuom ng'ato pile ka pile ywak ni bwana, we madho kong'o, to madho mana kong'o. We madho njaga, to madho mana njaga. We rwakri duk, to rwakri mana duk pile ka pile. Ok ochuno ni koro ikawe kata ichwade kata igoye mondo eka odhi owe njaga, eka mondo odhi owe madho kong'o. Aa, we kwane Ruoth Nyasaye pile ka pile seche milemo, Ruoth Nyasaye, ng'acha cha en chwech ma mari. Naneno korwakore marach, naneno komadho kong'o sana, naneno kotimo kama, to achopo ne wachni, Ruoth Nyasaye, tem matek ilok chunye mondo gol chunye, igol chunye jachien marach mar kong'o, miket chunye kama ler, ma malaika nitie e odi milamie. Ruoth Nyasaye biro winjo kwayo cha, Ruoth Nyasaye biro neno ng'ate, Ruoth Nyasaye biro kudho muya mar yie kuom ng'acha cha, ng'acha biro lokore pole ka pile ka pole pole, ma ng'acha bed ng'ama ber, mogol law kong'o mowit mabor, basto orwako law mar yie mar iman morwak moting' bug Ruoth Nyasaye kata ka en Taurat obiro ting'e kata ka Injili obiro ting'e kata ka en Zaburi to en oting'e kata ka en Quran to en oting' nipoye ka en e od Ruoth Nyasaye olamo Ruoth Nyasaye to kik ikawe ni koro idwa yanye idwa gone jakong'o ni pile ka pile ayalo ni to kiwinji jachode ni pile ka pile ayalo ni to kiwinji mano gima ok ber mok onego bed ni ng'at mayalo wach mar Ruoth Nyasaye yanyo ji kata go ji ok gima ber waka hadha alhidaya lillahi subhanahu wa ta'ala mama Ruoth Nyasaye wacho mana innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wacho ne jaote Muhammad e jaote Muhammad bed maber ni yalo kaka iyalo kendo chop wach wachna kaka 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 dwaro to bed king'e ni yani ok inyal chiko chuny ng'at ma in idwaro ok inyal chiko chuny ng'ato mondo obed ja-Islam ok inyal chuno ng'ato obed ja-Islam kaka idwaro walakin Allah yahdi man yasha lakini Ruoth Nyasaye ema chiko chuny ng'ate ma en odwaro mabed bed ja-Islam kata malem kata madonjo e din mabed ng'at maber wa huwa alamu bil muhtadin kendo Ruoth Nyasaye mong'eyo jogo mane bed e yoe jogo mane bed gi ratiro e yoe ma en owuon odwaro Ruoth Nyasaye mong'eyo wan wachopo achopa lakini Ruoth Nyasaye mong'eyo ni ng'ama nade mane bed ja-Islam ng'ama nade ma ok ne bed ja-Islam Ruoth Nyasaye ong'eyo inna Allaha yahdi man yasha Ruoth Nyasaye machiko ji e yorene wa huwa a'lamu bil muhtadin kendo Ruoth Nyasaye ema ong'eyo ng'ama nade macha biro chuo chunye maluw gi ng'ama nade macha biro chuo chunye to ok ne luw koro in chopo achopa wach mar Ruoth Nyasaye kamoro ma intie lakini kik ichun ji ni nyaka ulim ang'o miyo ok utim to pile pile ang'iso a bed ng'atno mong'e niya Ruoth Nyasaye ema chopo gigi kuom ji nyalo bedo kiyalo pile ka pile lemuru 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 ji ok lem ywak ni lokre uru ya ji ok lokre pong'u kanisa ji ok pong' kanisa nikech ji chuny ji pok Ruoth Nyasaye oloko chunje joka ka tich mar loko chuny cha en mar Ruoth Nyasaye kende wama alaika illa albalagh in mari en mani chopnegi to kik ibed gi gol, gol lawama mari kuom lawama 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 cha gol kuomi iket kuomgi chieng' giko piny kipenjogi nang'o miyo nokubedo nokulamo nokuywak ne Ruoth Nyasaye nokukwayo nokutweyo nokubedo jo-Islam chieng'no kipenjogi chieng' giko piny giniduokgi gin kucho lakini ok ne gimaki tai ni ng'ane nong'eyo to ok nong'isowa in ichopo achopa Ruoth Nyasaye ema biro loko chunje jogene kaka en owuon odwaro wa hidayati lidilalati wal irshad yamlikuha ar-rusul wal anbiya joote kod kaachiel kod jonabi kod ahlul ilmi kod jogo mong'eyo matut Taurati mong'eyo matut Injili mong'eyo matut Quran mong'eyo matut Zaburi ok jogo moparo apara madhi yalo to kia gima odhi yalo ng'ato oting'o Quran nodhi yalo Quran to kia okia gima odhi yalo ng'ato oting'o Injil kata Bible nodhi yalo to kia gima odhi yalo en odhi adhiya ni ji yalo ayud pesa mar yalo en odhi nikech pesa nitie kacha cha ok odhi ni ong'e yalo gicha koro omiyo wadwa kama nitie ma nitie yal giche gi ng'eyo mar Ruoth Nyasaye dwaro koro omiyo yalo ne ji Ruoth Nyasaye oketo kuom joote yalo ne ji Ruoth Nyasaye oketo kuom jonabi yalo ne ji Ruoth Nyasaye oketo kuom jotend muskite gi jotend kanisni ma Ruoth Nyasaye otiego ni jogi gin jogo mong'eyo Ruoth Nyasaye kendo giyalo wach Ruoth Nyasaye gi ratiro. Koro omiyo kamoro amora ma intie onego bed ni kidhi chiko ji wach Ruoth Nyasaye nyaka ibed gi ng'eyo e wi gima idhi wacho. Nyaka ibed gi luoro e wi gima idhi wacho. Ma kik iyal ne ji gima golo ji e ler katero ji e mudho. Kech kochopo chieng' giko piny makoro ji onge duogo e piny mi ji tetea onge kot mar piny midhi ongo ng'ane ng'ane konya konya kadh ka nitie kot mar Ruoth Nyasaye ma onge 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 hongo chieng' giko piny koro ipenje ni ne jatich Ruoth Nyasaye na eh Ruoth Nyasaye na jatich ni natiyo ni sana eh nitiyo nade natiyo kama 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 eh napuonjo kama ni ni eh Ruoth Nyasaye hapana nokapuonjo kama in manipuonjo mari koro in gi jogeni luka to in ng'ano nitimo kama natimo kama ne nitimo maber nikech na ni natimo kama nikech in Ruoth kara donj ka Ruoth Nyasaye ong'eyo ng'ato manotiyone gi chunye Ruoth Nyasaye ong'eyo ng'at manotiyone kadwaro pesa Ruoth Nyasaye ong'eyo ng'atno manotiyo kadwaro mondo mi chunje ji olokore ji ong'e wach mar Ruoth Nyasaye to nitie Ruoth Nyasaye ong'eyo jalno manotiyone gi chunye ni kata tiyo ka lakini adwaro mondo ochula achula yani Ruoth Nyasaye ong'eyo chunje ji te ng'at ma yalo ng'at mok miyalo ne be Ruoth Nyasaye ong'eyo ng'at mok yal Ruoth Nyasaye ong'eyo ni ng'ani eto timo onge ng'ama ok ong'eyo Ruoth Nyasaye ong'eyo chunje ji duto te ma fwenyno mana mar Ruoth Nyasaye kende ma ok mar ng'ato ang'ata mama emomiyo Ruoth Nyasaye nowacho niya inna thamu wa amma thamudu fahadainahum fastahabu al-ama Ala al-huda ama joge Thamud to ne waluongo gi jogo, jogo eko ne waluongo mondo mi oyie gi Ruoth yie kodwa to ne gidagi ne giluwo yor mudho. Kaka kawuono nadu nasa fil alamin nahnu muslimun, wan jo Islam kono waluongo ji e wang' piny kar ka litakunu muslimun fastahabu al-ama, mondo ji obed ong'e ler mar kuom Ruoth Nyasaye mowuok e din mar Islam, to ji ohero luwo mudho. Ji koro we wach mar Ruoth Nyasaye luwo mana mudho. Ji luwo weche ma maggi, ji luwo mila ma maggi, ji luwo kweche mag gwegegi, ji luwo delni ma maggi, jodonggi. Mano wayubasiruna bigi, jogo ma gin udhi matiyo din mar Islam, joote kod jonabi, gin gitiyo tijni ka giluongo ji e diera lamo Ruoth Nyasaye, kendo ginyiso ji niya, kopo ni lamo Ruoth Nyasaye tadkhulu ila aljanna wa idha abaita tadkhulu ila an-nar. Kopo ni ilamo Ruoth Nyasaye idonjo kar dak maber mar mach, kar dak maber mar polo. Kilame Ruoth Nyasaye miywakne gadiera mar gi ratiche kaka odwaro, idonjo kar dak maber mar polo. To kapo ni ilamo Ruoth Nyasaye gi yo mar mibadhi, kata iywagne mana ma pi wang'i chwer machal nade, kata ichikri marom nade, lakini ilame gi yo mar mibadhi, idonjo kar dak marach mar mach. Koro nitie ji tieng' diriyo, ma en oywak lakini odhi yudo matunda. Nitie ng'at ma be ywak to dhi yudo mach. Koro khusranu mubin liman wajada nara, en asara maduong' kuom jalno ma en chieng' mitoko ne ji titokone mana mach. En ji itoko ne ji chiemo maber ji chamo, chieng' giko piny, en itoko ne mach mondo ocham. Inyalo chamo mach. Makaa maliet marakwar chokni moketni e san, momiyi nyaka juice mar mach koro imadhi, nikech in itimo tim maricho, ne ilalo ji, igolo ji e yo marach, yo maler, itero ji e yo marach. Jogo mane igolo yocha bende ywak kuomi ni ng'ane emomiyo kawuono wadonjo kama chal kama. Wacho ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Ng'ano ywak ka ywago, ywago, ywago ang'e, ji ywago ang'e bang'i ni, Ruoth Nyasaye, de wang'e, de ok waluwo ng'ani. Kad adallana ani dhikri, kad adallani ani dhikri, ng'ani olalowa e yo mar ng'eyi, ogolowa e yo mar atiro koterowa ka e yo mar mach. Koro omiyo kata in ng'at ma kawuono ng'iso ji wach Nyasaye, tem bed kitang'. Inyalo timo kamano chieng' giko piny ibedo gi lawama maduong'. Koro ji ywak mana kuomi. In bende ywak ni Ruoth Nyasaye konya, Ruoth Nyasaye ng'wonna. Joka bende ywak ni ng'ani Ruoth Nyasaye ng'ani ema olalowa. Koro in jachien bende nyieru kode kacha. Koro tabatum muallimukum ibilisa, uluwo japuonju ma en jachien mondo joka dak marach mar mach. Koro omiyo wadwa ja-Islam kama intie tem matek kapok iluwo yo moro amora, kata kapok idonjo kamoro amora, ng'i ni yoni be teri kama ber kata yoni teri kama rach ma jachien emogedie. Wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim. Ruoth Nyasaye dong nyiso jaote Muhammad, e jaote Muhammad, in mana jalno manyiso ji yo mar adiera. Ok in jalno makedo gi chunje ji. In ikedo gi chunje ji e wacho, lakini anto akedo gi chunje ji e chopo wacha. Kata jaote duto mane kelo wach mar Ruoth Nyasaye ne gin mana jogo mane kedo gi chunje ji e chopo wacha, lakini jalno makedo gi chunje ji ma ji ng'e wacha moket kiche e chunje ji en Ruoth Nyasaye. Koro wach mar ng'eyo gi chopo wacha en mar Ruoth Nyasaye kende. Ruoth Nyasaye mamiyo ng'ato ng'e gimoro, Ruoth Nyasaye mamiyo ng'ato luoro gimoro, Ruoth Nyasaye mamiyo ng'ato timo gimoro. Kaka jo-Islam kawuono mobedo jo-Islam, kik ibed ni iwacho ni koro Ruoth Nyasaye ok dwar. Ruoth Nyasaye oheri. Ruoth Nyasaye yahdi man yasha. Inna Allah yuhibbu man yu'minu bihi. Ruoth Nyasaye ohero jalno moyie kode, wayamalu bikitabihi, bikutubihi, kendo tiyo gi bugene, wayatbau sunnati anbiyaihi, kendo luwo puonj mag jootene. Itbau sunnati anbiyaikum, luwuru puonj mag joote magu, kendo luwuru puonj ma Ruoth Nyasaye dwaro, puonj ma joote duto no ohero e chunygi. En puonj, ok en puonj moro, mak mana en puonj mar Injil gi Zabur gi Quran gi Taurat, buge mogwedhi ma Ruoth Nyasaye ohero kendo orwako. Koro kamoro amora ma intie, bed gi tang', kik itim richo. Wadhi e dwe mar Ramadhan. Ramadhan dhi donjo machiegni. Ng'ato ang'ato ka Ramadhan ochopo, lamo Ruoth Nyasaye kendo utwe kaka joote ne tweyo. Jaote Muhammad ne tweyo, jaote Yesu ne otweyo, joote duto ne otweyo. Ma kopo ni kawuono Ramadhan ochopo to kitwe ni in ok ja-Islam, ichal ng'at mokwedo Taurat gi Injil. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Emrin tënd kur sura n'goja, dritën tënde për herë të parë pava. Zemra fort filloi të të doja, sa dëgjoj për ty o Muhammed.